Iga manyien. Pok waromo. Machiegni daktari. Erokamano ahinya. An nyinga Dr. Jerry Okello. Awuok osiptal miluongo ni Medical Health Services. An general practitioner. To sani Medical Health Services wanyalo timo gik mang'eny mopogore bang'iso bang'e. Dalawa to kamiluongo ni Ringa Kojwach. Mano Kabondo Kasipul. Machiegni daktari kenda mor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono daher mondo mi ine mimi watwak. Diher mondo mwago mbaka kotende kodi tuoche mage. Kawuono daher ni mondo wawuoye e tuoche ma ok gi kute. Manyiso ni mago non-communicable diseases. Gin tuoche ma ng'ato nyalo bedo godo moko yudo kuom ng'ama chielo. Manyiso ni kata ka en godo to kanyal miyo nyawadwa. Kamano. Tuoche ina gin tuoche mage daktari? Magi gin tuoche ma yudo ni ji mang'eny nyalo bedo godo. Opogogi niwach wang'e ni nitie moko manyalo biro kata kapo ni ng'ato yudo kata ni family margi gin gi genetic factors. Manyiso ni ng'ato nyalo yude niwach anyuola moro mamalo ne ni godo. Seche moko be inyalo yudo gi kalure gi kaka ng'ato dak. Gima waluongo ni lifestyle. Lifestyle nyiso ni inyalo bedo ni chiemo michamo ok gin chiemo ma nigi ndhadhu maber manyalo miyo ng'ato bedo gi roteke madeg mabeyo. Kamano to nyalo kelo ni kata mana chandruok kaka wach kata ni diabetes, tuoche mano tuo skari, ng'ato nyalo bedo kata gi obesity, ng'ato nyalo bedo kata gi pressure, malure gi kaka ng'ato chiemo gi kaka ng'ato dak. To nitie moko ma be nyalo bira moko chuno ni kaka ng'ato chiemo, ma tuoche moko kaka mana kansa nyalo biro mana lakini ok iyudo ni ok oke gi ng'ato kata ok iyude kuom ng'ato, lakini en gimo bira. Nitie tuoche moko ma inyalo yudo kata mana mag nyarogno, mano kidney diseases, ma yudo ni nyarogno ok ti maber niwach seche moko in kata gi tuoche mopogore kendo machalo mana kata mana pressure no kata mana diabetes no, koro chako kelo ni tuo machielo. Koro gin tuoche mang'eny ma kwapogogi wanyalo keto gi okenge mopogore mondo wane kaka wanyalo geng'ogi gi kaka wanyalo thiedhogi be. Gin tuoche ma ok gam, gin tuoche ma nyalo bira kata gin tuoche ma bende nyalo biro kotenore kod kaka wadak. Emomiyo odiechieng' ma kawuono daher mondo mwachika ne itwa ni to Dr. Jerry odhi keto maino e tuoche mage. E tuoche ma ok gam gi mage ma thoro bedo mang'eny, to ang'o momiyo daktari? Sani waneno ka nitie tuoche machalo kansa. Kansa nitie kansa mopogore. Wan gi kansa mar thuno. Onyalo bedo kata kuom joma chuo kata joma mine, lakini ng'eny kuom joma mine. Wanyalo bedo gi kansa mag cervix. Wanyalo bedo gi kansa kata mar nyombich. Lure gi ng'ato. To kansa ni en tuo mosebedo ka medore kabisa. Kwawe kansa to nitie tuoche kaka mag sukari. Tuo sukari en gima osebedo ka medore niwach lure gi kaka gi chiemo mwachamo. Wasebedo yudo ni ndalo ma kata mana higni 20 mokalo ji osebedo ka chamo chiemo mag GMO mang'eny. Manyiso ni ok gin natural foods. To magi gin gik mosebedo ka miyowa kansa, tuoche mopogore kaka mar sukari. Nitie moko ma be kelonwa kata mana obesity, mano ratil mamalo mar del. To tuo achiel nyalo miyo iyudo tuo mopogore kendo. To nitie tuoche moko ma iyudo ni gin communicable, manyiso ni nyalo yude kuom ng'ato kata mana ayaki, to kelo ni tuo mopogore kendo. Makoro kinyal obiro ga complication. Manyiso ni kin kata mana gi roteke mag del mag yodok chien, to iyudo kata mana kansa niwach roteke mag del odok chien. Manyiso ni tuoche moko nitie mabiro kalure gi tuo manokwongo. Koro inyalo yudo ni iyudo tuo mokwongo ma en tuo ma ikeyo kata inyalo land gi ng'at machielo, to en odhi kelo ni complication manyiso ni iyudo moro ma ok nyal ke gi ng'ama chielo.
Wakawa ni kuom ranyisi kaka tuo mar sukari. Tuo mar sukari en achiel kuom tuoche ma ok gam, ma kapo nono ni ng'ato nitiere kod tuo mar sukari ok onyal miyo ng'at machielo. To thothne obiro kotenre kod gik mang'eny ma bende wasebedo ka wacho e chenro mar penj laktar ka ka wang'iyo matrix kata ka wang'iyo kaka kwano nyalo chalo, wacho kata ni kansa nitiere malo kaito ilwe kod tuo mar sukari, kopogore kod mano wantiere kod complications kaka tuoche mag nyarogno, kaito wacho ni tuoche kaka mag pressure. Aneno ka wantiere kod picha moro ka ok ang'eyo ni picha ni to ni dwani mondo mi wapuonjre godo ang'o daktari odiochieng' ma kawuono. Ma en waluongo ni ma gin wapogogi kalure gi kuonde ma gi affect. Ma wan gi cancers ma wan gi branch achiel ka ma yien moting'o tuoche ma wanyalo yudo mokke gi kute kata ok inyal yude kuom ng'ama chielo. Koro yudo ni kata tuo kaka kansa ni en branch mare wan gi cancers mopogore opogore kendo wasewacho kanyo ero ni wan gi cancers kata man onyalo yudo kata mar nyombich, inyalo bedo kata gi mar thuno. Kansa nyalo mako kamoro amora e del ma koguno kende gi lak gi yie wich ema ok onyal mako. Kwachak waduogo kato ma cardiovascular diseases. Cardiovascular diseases magi gin manyalo mako adundo, ka wuok e adundo to onyalo dhi nyaka kata leche. Nyalo yudo ni in gi tuo kata mar ler kata mana remo seche moko kaka ringo e dendi to ok oring maber. Inyalo bedo kata ni in gi poto mar remo nyalo bedo kanyo. Koro magi cardiovascular diseases. Adundo no wan gi tuoche mang'eny manyalo mako adundo ma ok wanyal donjo e sani te. Kwa duogo ka wayudo ni magi koro chronic respiratory diseases. Chronic respiratory diseases gi wan gi minyalo ke kaso wan gi mok nyal ke. Minyalo ke en kaka TB ma inyalo yude kuom ng'at machielo. To mok ke onyalo yudo kata mana nitie ng'at manyalo bedo kata gi asthma, seche moko ibedo kata gi kumitiye, yudo ni nitie kata mana buru kata mana chemicals moko manyalo donjo system mari to nyalo dhi hinyi. Kwa duogo ka wacho ni ma diabetes ni en tuo mar sukari. Sukari ni onyalo yude yo mopogore opogore. Nitie jok ma yude koa genetics manyiso ni anyuola nyalo bedo godo, to nitie joma nyalo yude ni wach kaka gidak lifestyle margi. Kaito yieni daktari mantiere kod cardiovascular diseases, mantiere kod chronic respiratory, mantiere kod cancer kachiel kod diabetes. Tie yien ni ma debed gigo ma bende thoro miyo ma tuoche aina gi tene ni chiemo ma ok kare, kuong kata kong'o ma okalore, physical inactivity, del ok chapni ahinya kachiel kod tich mar ndawa. Tie yien ni daktari. Yien ni king'iye to en yien moko okoralum. Leaves ge yudo gilokore makwar manyiso ni mago tuoche. Mano danger. To yien moro amora yudo ni imiyo gi chiemo gi gilo. Manyiso ni roots kodonje ginene to yudo nourishment. Manyiso ni mar tuo ni magi gik makele. To achiel kuom gik makele en unhealthy eating. Manyiso ni chiemo ma ok kare. Kin gi ichamo chiemo manigi a lot of fats, mo mang'eny. Seche moko ichamo chiemo manigi jiemo mang'eny. Ineno gwen matinde waneno ka sani ji tiyo godo mang'eny. Ma gin gwen ma yudo ni odak mana jumbe kata mana auchiel. To ng'ato bedo gi ng'ato chame. Manyiso ni osetegno gi jumbe auchiel. Mano gweno moko ok owinjore. Ok ochwiny maber. To ok owinjore niwach yudo ni nitie hormones mang'eny mochuoye seche moko kata chiemo ma gichamo. Nitie moko manyalo kelo ni tuogo. Wan gi excessive alcohol. Ng'ato madho kong'o mang'eny. Kong'o mang'eny wayudo ni nyalo kelo gik mopogore opogore. Achiel kuom gik ma kong'o nyalo kelo en ulcers. Mar ariyo, kong'o nyalo miyo liver mari bedo gi liver cirrhosis. Mano nyalo bedo chandruok maduong' manyalo miyo ng'ato hinyore. Mar adek, kong'o nyalo mi kapo ni madhe mang'eny kata mana accident kiyudo seche mimer to kong'o ne mowacho ni mano emomiyo yudo kata mana accident no. Kwa duogo kato physical inactivity manyiso ni ng'ato en odak ma kata mana wuotho moro ma kawaida cha ok otim. Dala kucha kuonde modake yudo ni nitie gik ma ji timo mang'eny. Seche moko ji dhi e puodho, ng'ato nyalo kata wuok e puodho to dhi
gine odhi kata mana e chiro to kuonde modhiegi en kuonde modhi kuwuotho timo gik mopogore opogore manyiso ni ok ochuno ni nyaka timo rako lakini en ng'ama chapni lakini Nairobi ka yudo ni wadak ma seche moko kiwuok e ot iya nindo ichamo tong' gokinyi mkate blue band to seche kitetieko chiemo kiwuok to idho gari kata mana gari idonje gari bidhi e tich kanyo bidwa mana bet nyaka godhiambo manyiso ni ok ichapni lunch bichamo maber kendo ichamo gweno moko mwawacho ka to kitieko mano to kochopo godhiambo to chako tii gari chaki dok ot kichopo ot yudo ka in gi jatich in ok itim gimoro in tiji mana siemo kelna gini ichaki chiemo ichaki nindo to rako moro ok itim mano nyalo kelo ni chandruok mag tuoche machalo gini wach yudo ka koro ratil mar del bedo malo medore kendo kok ichapni gimoro nitie mwawacho ni waluongo ni metabolic rate mari kani piny to yudo ni chiemo mang'eny kata mana fats ma koro nikete dendige modhi mang'eny mikete dendige koro gimedore e del to kapo ni metabolic mari ni malo to ineno ka kata mana chwe moro ma koro kochimo yocha ok bedie daktari adwa ni mondo mi kar metabolism ka mondo mi ler ne oganda wa malongo gi dholuo mondo mi gitem giwinjane ni kapo nono ni en piny tiyudo ka modhi dhi bedo mang'eny dendi kata wacho bedo kod ratil mamalo cha dhi bedo kaito dhi kelonwa chandruoge seche mocho ni metabolic rate ni iwachamo metabolic rate en kaka chiemo tore del kaka chiemo oregore del to kaka inyalo yudo godo seche ma chiemo oseregore cha tiyudo energy minyalo tiyo godo mami bedo gi teko mar timo gimoro kata mar wuotho kata mar dak to kapo ni metabolic rate mari ni malo manyiso ni orego chiemo no maber kendo nitie moko mok nyal bedo timre nade mok kan mang'eny to koko kan gi mang'eny nyiso ni ok inyal bedo machweyo mayot to kapo ni metabolic mari ni chien manyiso ni teko ma miyudo godo energy miyudo e metabolism ni yudo chiemo matin nyalo mi ibedo gi energy mang'eny manyiso ni energy mang'eny ok dwarre e del to chiemo moko ikano to kokan gi to mano nyalo mi ibedo gi ratil mamalo mar del magi madaktari temo wacho kanya kwa Ramogi Ajwang eni ber kichamo chiemo to chiemo irego mapiyo piyo kaka dwarore irege e yore mage irege seche ma ichapni seche ma ineno itiyo matek ineno seche ma intiere kod activity mang'eny tene ni del dwaro energy no koro rego chiemo mapiyo piyo mondo mi kik chiemo kana e yor sukari kata e yor bor ma ang' no kelni ratil mamalo mar del ok en kamano daktari en kamano jomage mathoro bedo kod tuoche ma ok gam gi daktari wan gi jok man gi wacho ni risk factors risk factors manyiso ni gin jok ma nigi thuolo mamalo gik mo wacho gi jok ma chamo chiemo ma gin and very unhealthy wan gi jok ma tiyo gi kong'o mang'eny to wan gi joma madho ndawa to wan gi jok ma yudo ni nyuola margi ne gisebedo gi tuoche gi tuo kaka mar pressure yudo ni kapo ni ng'ato ni noyudo kata mana wuon gimoro ne nigodo kata min gi ne nigodo onyalo bedo kata nochikore en odhi nyaka dayo kata mana kwaro koro ma en one of the predisposing factor manyalo miyo ng'ato bedo gi tuo mar tuoche mag non communicable diseases wakaw yeyo daktari ka waduogo to wabong'iyo jomage ma bende nitiere kod thuolo mang'eny mokalo mar bedo kod tuoche gi kopogore kod moko manyalo ringe anyuola moko bende daktari wacho ni wakele dendwa wan wawegi kaka wadak kaka wachiemo tende ni lifestyle wakaw yeyo bang' thuolo machok mokalo waduogo mondo mi wadhi nyime wang'iyane ni to bende intiere kama inyalo yudo tuoche gi ponono ni kanyo en ang'o gini monego bed ni timo mondo mi kik igam tuoche gi omiyo kik isud kata matin. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Angira jwado ni wakao Prince. Waya maseherni oken ng'at marach. Nikech chieng'no en nokonyi mana kaka osiepne. En notimo kamano nikech oheri gi chunye te. Seher loves Prince. Waya, iniwoni neno. Prince okawa kaka mingi to kendo noluonga ni mama. Oh, onge wach. Wabiro neno. Indulge in that moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari kani pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kata gigo manyalo keto ng'ato thuolo mamalo kata risk factors mag gamo tuoche mag yudo tuoche ma ok gam. Namba 1 wayudo kata ni anyuola. Nyalo bedo ni kwaru moro ne nitiere kod tuo mar sukari kata tuo mar pressure kata tuoche mopogore opogore, mano intiere kod thuolo mamalo. Ponono ni kaka ne waneno tie yien cha okichiem makare intiere kod thuolo mamalo. Itiyo kod kong'o kachiel kod ndawa intiere kod thuolo mamalo mar gamo tuoche go. Seche ma kichap ni idho mtoka idha piko sate intiere kod thuolo mamalo mar yudo tuoche gi, mana kaka wanene ka daktari. Mulna kar ndawa ka mana matin kapok wadhi nyime kachiel kod stress kod mental health. Wachak gi ndawa. Ndawa en gima nyalo miyo ng'ato bedo gi tuoche mopogore opogore. Achiel kuomgi ng'ato nyalo bedo kata gi tuo mar kor. Kata wache ni gamo muya, seche mi gamo ya girere iro mar ndawa cha, odhi to tuoyo dendi, onyalo tuoyo nyaka leche. Kodi inyalo bedo gi tuo machalo kata mana atherosclerosis, inyalo bedo gi tuoche mopogore, onyalo kelo ni nyaka kansa, to seche mokelo kansa ni, ok en kansa mar kor kende, onyalo kelo ni kansa mar kata mana nyarogno, onyalo kelo ni kata kansa mar nyombech. Koro ndawa en gima nigi tuoche mang'eny monyalo kelo mok kata mana kansa kata mana tuo mar kor kende. Koro ndawa ni en gima kinyalo avoid, ka ng'ato nyalo weye, to en ng'ama tiyo godo, to en gima ber mokalo. Kwa dok kata mana stress and mental health. Stress and mental health en tuo ma en wacho ni kata mind mar ng'ato. Pachi ng'ato. Ng'ato ok nyal kao kata mana gimo hinye. Onyalo bedo no hinyi kata en gimo timore ma no kidwa. To ma miyo ibedo ng'amo kuyo kabisa. Kendo kuyo nini
mi koro kinyal kata mana timo giki e yo makare to nyalo mi bedo piny kata tich moro mane tiyo okitim kapo no ndiki tinyalo kata mana riembi kata inyalo bedo ma kata mana ot ok inyalo wuok to kata tich mar ot moro amora okitim ma en gima inyalo kel ga luora mari kata gik matimore e luora mari en topic maduong ma kapo chieng' moro kata kwayudo nafas maber to wanyalo wuoye maber niwach en gima chando ji ahinya mokalo to ochando kata mana yudhe chakre igni 23 kanyo nyaka igni 35 jogi onego beni wayudo kaka wawuoyo kodgi niwach ng'enygi yudo ni ka sani makoro ndalo ma piny modake ni tich ok yudre to gik moko bedo matek yudo ni gidonje wach gik mopogore opogore to miyo gibedo gi stress kata gibedo gi mental health gik moko kaka depression mago te koro ber ka wawuoyo kod kata mana serikal be wanyalo engage serikal mondo tem puonjo ji wach mental health gi stress hapa ni daktari kapok wachope sirikal nikech sani kama wantiere ni chenro mar penj laktar wachope udi mopogore opogore kama jonyuol nitiere to gintiere kod rawere matindo ni ok kata rawere matindo kende kata mine kachiel koda kawuone ma bende samoro chandore kalo kuom stress paro mopogore opogore kachiel kod mental health gidhogi kaka iwacho ni stress nyalo miyo ng'ato donje gik magalagala nikech stress ineno ka gik moko ok timre ni kaka idwaro inyalo poka ichako donjo e weche mag tiyo marach kod kongo kaka ne wawacho cha inyalo poka ichako donjo gik moko kaka ndawa mane wawacho ka inyalo poka koro weche mag okiti gidendi physical inactivity ateneni ilinga ikuya ma angno kel ni tuoche mane wawacho ka kinyalo ka mana nus dakika mulna kaka oganda nyalo manage stress nikech gipiny ma wadake sani ni weche ng'eny mokalo to ma abende na chiel kuom gigo makelo nwa chandruoge mag tuoche ma ok gamgi. Well, stress management wang'iyo ni lure gi gima game gima kele nitie joma ng'eny ma yudo ni stress gi yudo kuma gitiye tich ma seche ma yudo ni ka gine tich to idwaro kuom gi mondo gi kata ma gibedi productive ahinya moloyo kaka ginyalo tiyo seche moko be tich ok dhi maber koro yudo ni wuon tich dwaro ni mondo ti matek to odwaro mondo ne results ng'ama chalo kama en ng'at ma kata kochope ot to ok dwa kata mana loso gi ji niwach oseyudo koke tich to tich be ok dhi maber koro wawacho ni nitie jomoko be yudo ni tich be ng'eny ahinya maloyo kaka onego bed ni ng'ato tiyo odiochieng' wang'e ni ng'ato onego bed ni tiyo kata mana seche 8 e odiochieng' to nitie tije moko ma mi tiyo more than seche 8 no koro ji aila gi wang'iso ni ber kapo ni giyudo sport moro ma gitimo sport ok ochuno ni en orako ng'eni ji mang'eny paro ni sport en orako onyalo bedo kata mana cards yudo mana card moro utugo seche mitugo cha to pachi cha lal weyo wach tich onyalo bedo kata mana draft nitie jomoko matimo kata mana iluongo nade moro ma ibayo ginene wiye wil gi nyinge lakini inyalo timo gimoro kata mana pool table en gima nyalo mi pachi lal tich moro gik moko mane chando wiye tich ka rumo to kata kok tich kende onyalo bedo kata mana stress moa e ot kapo ni family moro in gi shida moro e ot seche moko kata mana chwanyori kata mana gi min ot kata gi wuon ot seche moko kata mana nyithindo pok odhi skul kata nyathini moro chandi seche ma idwa deal gi gini ber kimiyori nafas mari mondo iyud kata inyalo timo gimoro manyalo duoko chunyi kik beda ni pachi ni chunyi dang ni sate koro mano emomiyo wacho ni nyalo donjo kata mana sport moro to kok kamano to ber kibedo kata gi osiepe ma iloso osiepe manyalo mi mawaidha moro mondo kik poni lal kata itim gimoro moko nego beni itimo seche miriwori gi osiepe cha to pachi cha unyiero ugo mbaka pachi cha lal gik moko mane chandi ka koro kipara ahinya to wawacho ni ng'at manigi stress ok ber ka bedo kende no seche mibedo kendi cha to paro cha nyalo tieki to chutho
kaber to nego bed ni dhi hospital niwach stress ben gima kapondo donjo makoro chopo nyaka depression to koro en gima onego bed ni iromo gi daktari ma olonye weche stress gi thiedho weche depression mondo konyi. Iwinjo mano nyakwara Mugia Jwang', stress kachiel kod weche mag mental health, weche mag dangni mag paro, ponono ni okongi maber bende nyalo kelo ni chandruok mang'eny mokalo, nyalo gamo tuoche ma ok gamgi nikech gibiro yore mopogore opogore. Nyalo bedo ni en weche mag ohala ok dhi maber, nyalo bedo ni gin weche mag tich ok dhi maber. Ok ang'eyo mana kaka iwacho ni onego chieng' moro wabed kod twak makende kotenore kod twagni stress and mental health. Wang'eyo ni ranyisi ma kineno to onego bed ni chich ni nyaka bedie ni gini osewuok e paro ma pile pile to donje stress nyalo tera e weche mag depression kod gik makamago. Ni wacho kata ni thothne gin rawere mathoro bedo kod stress kachiel kod mental health. To joma moko duto to nyalo bedo kod tuoche ma ok gamgi. Ng'ata nyalo gami, ibed rawere, ibed ng'ama pod tin, ibed ng'at ma ere kaka ibro chich ni nyaka bedi ni intiere kod tuoche gi. Kuom ranyisi kaka tuo mar sukari wasebedo kwa wachi biro neno ranyisi go. Bende intiere tuoche gi moko ma ok nyis ranyisi. To gin kaka mage tinyalo fwenyo gi nang'o? Nitie tuoche moko ma inyalo yudo ni seche mineno ranyisi to iyudo ka koro osedeko. To iyudo ni kaka tuo kansa. Kansa mondo ichak winjo ni koro iwinjo lit ka nitie lit moro kamoro to iyudo ni en tuo mosedhi kata mana nyaka stage 3. Koro ng'eyo ni in gi tuo ni kao ndalo mang'eny ma seche midhi ni koro iwinjo ka kamoro ramicha to kidhi hospital tinyisi ni ma nyalo bedo gima kama koro wadwa chako thiedhe kama. Iyudo ni osebudho. Tuo mar pressure be waluonge ni silent killer. Waluonge silent killer niwach iyudo ni pressure inyalo bedo godo to ok ine ranyisi moro amora. Kaka tin kode. Seche ma koro idwa neno ranyisi ni koro wiyi bari ma koro ichako neno gik dhano ariyo kata gik moko ariyo to en pressure moseidho malo to seche moko osebudho kuomi kuom ndalo mang'eny mosetegno. Koro moko nitie mok nyis ranyisi ndalo mochako to idhi neno ranyisi baadaye to seche monyiso ranyisi ni seche moko oseketho nyaka kata nyarogno, oseketho kata liver. Koro iyudo ni ma en gima onego bed ni wapuonjo ji wan wawegi ni mondo ber ka poni ng'ato ineno ka joma dichuo sana joma dichuo mondo gidhi hospital mondo gitimo medical check-up kata mana higa ka higa. Kata joma mine nitie tuoche moko kaka kansa mar cervix watimo negi pap smear manyiso ni ber kaponi dhi kata mana kaponi budho ahinya to higni 3 to kaponi nyalo higa ka higa binyalo timo higa ka higa mondo at least ikungi iyude kapok odhi mabor kata eka thieth mare bedo mayot. Mamago e thoth tuoche ma samoro ok bi gi ranyisi to ginyalo kelo chandruok ponono ni ng'ato kodhi e check up. Wabomulo ka weche mag check up daktari mondo mi nyiswa iwacho ni ka ber to higa ka higa to ka rach ahinya to tok higni 3 ka tok higni 3 seche ma ng'ato dhi e check up mar higa ka higa. Wachak kod joma chuo thothne timo ang'o gini? Kidhi e check up moro amora bora ni ng'at ma dhano to ber kaponi daktari oneni to chako gang'o? Chako gi pimo pressure. Pressure waluongo ni vital signs. Vital signs nyiso ni koro okuongo ng'iyo temperature mari. Kaponi in gi liet moro kata in gi ng'ich moro onyalo ng'eyo. To kowuok kanyo to ng'iyo pressure. To pressure mari kaponi ni malo ibo pim kendo nyalo miyi kata ndalo kaponi oyudo kaponi en malo onyalo miyi kata ndalo machielo michaki duoge mondo chako pim. Niwach tuoche kaka pressure gi ok inyal chaka thieth mana kaponi en malo ahinya. Mar adek wapimo ratil mari mar del kaponi ni malo to koro wachako wuoyo weche kaka mag obesity kata mana underweight. Ngini nitie wanyalo wuoyo ratil mamalo lakini nitie mapiny be. Nitie ng'at miyudo ni en ng'ama bor lakini king'iyo ratil mare to dhi mana 40. Koro ng'at machalo kama be wanyalo nyiso ni chiem niwach koko chiemo be nitie tuoche manyalo biro gi underweight mapiny. Kawuok kanyo ng'ama dichuo wanyalo wacho ni koro wang'iyo systemic review. Systemic review watimo mana test moko mopogore opogore matindo mondo wang'e ni to ng'ani nyalo bedo nade. Mokwongo wanyalo chako kata mana gi weche mag circulatory system manyiso wang'iyo adundo gi leche mage. Koro adundo ni wanyalo timo kata mana ECG en pim ma ing'iyo kaka adundo gwecho
gi kaka otiyo. Kapo ni nitie shida moro amora monen to koro watimo test mopogore opogore kendo manyalo mondo konyo mondo oyud ni en shida mane. Kwawuok kanyo to wanyalo timo kata mana mar nyarogno the minimal niwach sani ok wanyal keto ng'ato gi bei mamalo ngima be oseidha ahinya. Koro wanyalo timo kata mana urinalysis. Urinalysis ni ng'iso ni wang'iyo lach, wang'iyo kaka ochalo. Nitie gik moko mwanyalo nene lach manyalo ng'isowa ni shida moro nitie nyarogno ka. Koro mano en a simple test ma kata kapo ni dhi osiptal tinyalo tim kata gi 100. Mano be ber kwatimo. Chutho to wang'iyo cho. Kwang'iyo cho nyalo konyowa mondo wane kata kapo ni nitie shida moro amora. Nitie gik mang'eny mwanyalo yude cho mano oko maduong' manyalo konyowa mondo wang'e kapo ni nitie kata mana hinyruok moro kata mana ich, kapo ni nitie kata mana infection moro amora, lakini ng'eni sani to koro kwang'e wach infection. Nitie kaka wanyalo neno kata mana ka cho lokre marateng', wang'e ni nitie remo moro mawuok gi malo, seche moko nyalo bedo ni en gi remo en owuon. Koro mago te gin gik mwanyalo timo, to ok wadwano timo gik moko ma nyalo miyo mono ng'ato dhi osiptal ka ng'ato ng'eyo ni bei margi ng'eny ahinya to koro mono miyo ng'ato. Kapo ni dhi osiptal to itimo ni ka kin ng'ama dichuo to nyalo kawi ka ng'eny ahinya to mana kata mana 3,000 nyaka 5,000 kanyo. Manyiso ni watimo gik mang'eny manyalo miyo waneno ni to ng'ani generally ngimane chal nade, dende chal nade. To kwa dhi juma miyo wakaw yueyo ka waduogo to wadhi donjo kuom joma mine. Iwinjo gima daktari owacho ni ka ber to dichiel e higa to ka ok nyalre ahinya to bang' higni 3 ok rach ahinya. Ibro ng'i gik mopogore opogore, adundo gwecho nang'o, remo ringo nang'o, thothne ing'iyo losruok kata cho ni cho chal nade, bro nyiso gi gik mang'eny mokalo. Kapo nono ni nitiere chandruok tinyalo fweny chon, inyalo tim chon. Wakaw yueyo ka waduogo kidieny mogik to adwa ng'iyo ane to seche ma ng'ama miyo odhi mondo mi check ane dende thothne itimo ang'o omiyo kik isud kata matin. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. E gwenge mag Kosoko e Indhewa, wuotho terowa ma wayudo jangolo mar ohangla mane osaso it ji kod kinanda. Tich abich ni eng'e jothumbewa. Tich mane wakwongo wadhi Nairobi mokwongo, nitie makosa manobede kinda Kosoko. Asam Jakosoko miyowa sigande wuodhe mar thum. Wan wede to bende wajoma chuo te, jachien jakwal ji. Sama mage timore, inyalo po ka chieng' moro jachien okwalo ng'ato tiyo gi gimoro mager. Kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler.
Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chuny ji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Jatend piny Kenya William Ruto limo Kibra kod Lang'ata kamosinge ni upande koridi chiuma onge chudo. Jago moro ma en japiny ma oko otho bang' nyamburko mako jatend piny Kenya William Ruto gwea paya Mangong Road. Kichunge sani tang'o makoro timre. Gimaduong' en ni ang'o marachesa ema mondo dwar. Jakom manyien mar komiti mar thieth James Nikal wacho ni SHA inyalo mana do iye ma ok wit oko chutho. Wamor sana kendo wamedo kwayo ni mondo ji obi screening, especially jok man gi tuo mar sukari, gi tuo mar pressure ma contribute 90% to the loss of kidney function. Piny ngima hingo kenge ma osegoye kedo gi tuo nyarogno, thieth chalo nadi e gwenge makaluo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwando. Muro kapok wadonjo matut e kidienye ni. Mogik mane dhi mondo mi laktar ochiki ya cheko ng'iya dendi, ong'i ni pressure ni chal nade, ong'i ni tadundo ni gwecho chal nade, kao losruok kata oko ni mondo mi ng'i chal nade. Nitimo mano mogik karang'o? Daktari pimono ni ma en achiel kuom gigo monego bed ni timo mondo mi fweny kaponono ni nyalo bedo kod moko kuom tuoche ma ok gama ma bende wagoye mbaka odiechieng' ma kawuono. Gin tuoche kaka mage, gin tuoche kaka diabetes, tuo mar sukari, wantiere kacha kod obesity, tuo ratil mamalo mar del, wantiere kacha kod pressure, wantiere kacha kod tuoche mag nyiroke, tuoche mag adundo, tuoche kaka mag kansa. Gin tuoche mang'eny mokalo ma ok gama kata ok nyal lando ne ng'ato mayot mak mana ni wan wawegi moro nyolwa kodgi kata moro kaka wadak ema nyalo kelo gi. Seche mang'ama omiyo odhi mondo mi otimne check up, thothne itimo ang'o kod ber gik ma iwacho ni icheko gi gimomiyo onego chek gi. Joma mine wang'e maber ni joma chuo gi joma mine king'iyo gi to joma mine ma tho dhi osiptal ahinya, kendo joma mine ma seche moko yudo tuoche mopogore opogore mang'eny. Gin wang'iso gi ni wach gin gi hormones ma lokore seche te. Ber ka gibiro osiptal kendo itimo negi check up. Wawacho ni kapo ni ok inyal biro kata mana dichiel e higa, tinyalo mede obedo kata mana dichiel kuom higni 3. Seche moko gibiro osiptal, mokwongo wadwa ng'e ni to en mama ma pod nyuol koso en mama ma osewe nyuol. Wadwa ng'e ni to en osebedo gi chandruok mane kata gikone mar neno remo mar dwe ne en karang'o. Manyiso ni ng'ama miyo ber kwa kao history mare. To kwa se kao history mare to wabo timo ne gimiluongo ni vital sign check. Wang'iyo vital sign ni gin en omiyo mana rough ongiso kaka ng'ano chal mare mar tuo chalo nade kata ngima ne chalo nade. Wang'iyo pressure, wang'iyo temperature, wang'iyo ratil mar del. Ko kamano to chak wang'iyo kata mana weight mare, mano ratil mar del. Koro kwase ng'iyo mago dhi miyo wa
kaka jatuo ni chal to kaponi waneno kata mana ratil ni malo to koro waketo wachiwo advisory kata wanyalo puonji kaka onego beni otimo. Ratil nyalo bedo malo, seche moko be ratil nyalo bedo matin. Kwa ng'iyo pressure be kaponi ni malo, koro wang'e kaka wanyalo chako ng'iye. Wanyalo miye kata mana odiochieng' machielo mondo chako duogi, mondo chako pim. Nwach pressure okinya chaka kaka wawacho mokwongo cha, okinya chaka thieth. To joma mine chutho nitie gimiluongo ni pap smear. Pap smear ni en ong'iyo cervical cancer. To apart from cervical cancer, nitie gik mang'eny monyalo chako wayudo kuom pap smear ni. Wanyalo yudo kaponi nitie tuo moro amora, kata onyalo bedo tuo mokel kata gi kute mopogore mabe wanyalo neno. Chutho, lakini gimomiyo watime ahinya to mana wach cervical cancer ni. Pap smear en giminyalo tim dichiel e higa, kata inyalo time bang' higni 3. Omineno kwaketo higni 3, at least ng'ato ka ng'ato onego beni biro kata dichiel kuom higni 3. Kaponi kalo kanyo to koro mano nyiso ni oking'e dendi e yo maber. Joma mine be seche ma gibiro wapuonjogi kendo wakwongo wang'iyo to wachako wapuonjogi kaka onego bed ni ging'iyo thuno. Niwach wayudo ni wanyalo bedo kata mana gi kansa mag thuno. Mano en gima nyalo timore kuom joma chuo, lakini joma mine yude ahinya. Koro mago gik ma be wang'iyo. To kaponi wanyalo timo gimoro miluongo ni ultrasound. Ultrasound ni watimo pelvic ultrasound ng'enyne. Ultrasound ni en gima ng'iyo, kwatimo pelvic to wang'iyo kaka od nyathi kata mana wanyalo wacho gi dho ngere kata ni womb kata mana uterus. Wang'iyo kaka chal. Niwach iyudo ni nitie joma osebudho ahinya kapok oyudo nyathi, to koro develop gik moko kaka mana fibroids. Fibroids gi be seche moko nyalo miyo gi kata mana kaponi gin jok ma gineno ka remo ng'eny seche ma gidhi e dwe cha, to yudo ka remo wuok mang'eny ahinya, to nyalo miyo gibedo gi chandruok mag del. Niwach seche ma remo wuok mang'eny cha, to yudo ni kata mana roteke mag del be duogo piny. Gik mang'eny timore seche ma ionge remo maber. Koro mago te wanyalo timo, wanyalo ng'iyo kwatimo ultrasound ni, ginyalo konyo mondo wayud kaponi nitie chandruok moro amora. To apart from that, ovaries mag mine, iyudo ni seche moko nyalo bedo kata gi cyst moro, to magi gin gik monego bed ing'iyo kata mana dichiel bang' dweche, bang' higni 3. Ma kaponi oyud cyst moro tinyalo konyi kata ka en yath, amuonya, kata ka en gimitimo ne surgery, ing'eyo chon mondo kik tim nade, kik chap dendi. Niwach dendi cha yudo ni hormones gi kaponi in gi tuo gimoro amora manyalo chando uterus kata gi ovaries, to nyalo chapo dendi kabisa. Thothne daktari, iwacho ni namba achiel ma uthoroga penjo joma mine en ni to noneno malo mogik karang'o, kapo nono ni en miyo ma pod ntiere reproductive age, mano en miyo ma pod onyuol kata miyo ma ok onyuol. Ang'o momiyo kar remo ka en ga very important check up mar joma mine? Ni noneno remo mogik karang'o kod weche ma kamago kod higni mag ng'ama miyo? Mokwongo, remo nyisowa kaponi ng'ato nyalo bedo kata gi ich kata onge go. Ma kaponi biro ting'isa ni naneno remo kata mana dweche 3 mokalo, chuna ni nyaka ng'e kabeni in gi ich kata ionge godo. Mana kilero na maber, lakini koro ing'e ni an dhano anyalo mana kao gima neno. Kilero na maber ni pok inenori gi ng'ato, mang'iso ni ok inyal bedo gi ich. Mana achiel, niwach seche madwa thiedhi ni, tadwa thiedhi kang'e ni ionge ich. Kapo na thiedhi ni in gi ich, tang'e yedhe mamiyi. Mar ariyo, remo ni onego bed ni obiro dwe ka dwe, mang'iso ni kapo ni ok obi to pod in gi higni ma in e higni ma inyalo yudo nyathi, ma waluongo ni reproductive age. Waneno ni nyalo bedo ni nitie chandruok mopogore mar hormones makelo shida mar neno remo ni. Kapo ni nene mang'eny, nitie jok moko ma yudo ni neno remo mang'eny, to nitie jok moko mok ne remo. Koro jok manene mang'eny ni, mano be waluongo ni hormonal imbalance. Koro waneno kumwa wachime, miyo wa direction mar thieth. Kapo ni in gi hormonal imbalance, inyalo bedo ni seche moko in kata gi fibroids. Nitie fibroids ma waluongo ni bleeding fibroids. Gin bleeding fibroids. Mang'iso ni ogolo remo mang'eny. En fibroids ma chwero remo.
to kini gima machalo kamano be wang'e kaka wahandoli. Koro ma en gima kimiyo wa history mari to wanyalo ng'eyo ni ang'o monego bed ni wang'eyo kata ang'o monego bed ni watimo mondo wane kaka wakonyi. Wantere kod picha moro ka daktari odwa mulo gik ma wawacho gi ok ang'eyo ka tiere moro ma odwa pondo na mo kaneno ma diher mondo miler ne oganda wa. Chutho to waneno ka otingo omako gik mang'eny mwasewacho. Wan gi infertility problems. Infertility problems manyiso ni joma mine wanyalo ng'eyo kata mana watimo kata mana ultrasound. Joma chuo seche moko be nyalo bedo gi infertility problems. Actually kanyo ber ka owuoye kabisa ni joma chuo ng'eny giparo ga mana ni ng'ama miyo ema nigi chandruok. Ma seche moko kaponi ok giyudo nyathi to nyiso mama ni in dhi osiptal. To kako ng'ise ni diom jaodi kata diom ng'ati moro to otamore wacho ni en ok onyal biro. To mae gima onego bed ni wapuonjo ji ahinya kata ka gibiro osiptal ni joma chuo onego bed ni seche ma jaode dhi osiptal cha to dhi kode. Manyiso ni joma chuo be nyalo bedo gi infertility issues. To infertility wawacho ni infertility en kaponi unenoru kata mana didek e juma kuom higni 3 to kuti gi yo mora mora mar geng'o yudo nyathi maruongo ni family planning. Mane kwa nyalo wacho ni nyalo bedo gi infertility kaponi odhi nyaka higni at least higa achiel tuneno didek e juma didek e juma to pok iyudo. Koro wanyalo wacho ni nyalo bedo ni gi infertility. To infertility nyalo bedo kuom joma chuo kata joma mine. Joma chuo yudo ni seche moko kata mana sperms margi yudo ni tin. Seche moko kata mana semen cha pek. Koro ok nyal chopo yo mayot. Koro magi gik monego bed ni watimo seche moko wang'iyo gigi to analyze to waneno ni tena chandruok mane wanyalo bedo kuom ng'ama dichuo ni. Seche moko nitie joma onge kata mana sperms. Yudo ni onyalo golo semen to sperm onge. Inen. Koro mutimo ga sperm count ki ang'o gi kaina. Sperm count gini koro wayudo sperms wuok e tong' mano testicles. To semen to wuok e ang'owa iluongo na gland mar owuok e prostate gland. Koro yudo ni prostate nyalo golo lakini kuchacha to ok ogolo. Manyiso ni gini en semen en owuoka lakini testicles to ok ogolo ang'owa ok ogolo tong'. Koro mano yudo ni ng'ato en gi semen ma onge tong' e iye. Ma sperms onge. Wapani mano bedo watwak odiechieng' machielo mondo mi wagwane mbaka kaka nyikwara mugia jwang'isha chandruok nyalo bedo kon mane. Daktari daher mondo mwang'e ni kaka wanyalo geng'o tuoche ma ok gamgi nikech adiera weche mag chiemo. Hapa ni wanyalo control mano kaka wachimo kaka wadak, weche mag exercise, weche mag madho kong'o kachiel koda kandawa, weche mag mani pimono mane nitiere tie yien ka. Wang'e ne nikech geng'o ber moloyo thiedho ni wachonwa kamano. Mana adiera. Kaponi ng'ato ng'e ni en gi anyuola mare nigi tuoche mopogore monyalo yudo godo tuoche gi kata mana kaka diabetes kata mana pressure to ber kaponi ing'iyo wach chiemo mari maber mondo kik gini mondo item kaka inyalo geng'o. Achiel kuom gima inyalo timo en ni ing'iyo chiemo ma natural, chiemo mopidh e puodho mineno kaka odongo. Tinde waneno ka ji chamo chiemo ma kata mana alode wakia kumwae. Seche moko yudo na lot neno maber kendo opichni kabisa makikawe to itede to kata kiwinje tiwinje koonge kata mana ineno ginyalo kata chame salad to tichame to kata ichamo mana chamo gimoro nono. Koro onego bed ni wang'iyo ni seche mwapitho cha to watiyo gi fertilizer mane to yedhe mage mwatiyo godo seche mwatiyo godo e puodho cha. Mar ariyo kata mana gwen mwachamo to gwen ema seche moko kwa tiyo godo mang'eny ahinya. Koro gwen gi boko onego bed ni wachamo gweno mag jiemo gi mang'eny ahinya. Ber kapo ni ing'iyo kata ndalo moko tikawo mag kienyeji emitiyo go. Kwawuok e chiemo to wang'iyo wach kong'o. Kong'o ber, jomoko wacho ni kong'o ber matin kimadhe matin. To wang'e ni ji mang'eny ok nyal madhe matin niwach yudo ni ok ginyal control. Koro ber kapo ni nyalo weye tiweye aweya chuth.
ndawa be kaponi nyalo weye tinya weya chuth kaponi itiyo gi ndawa ok anyal nyisi ni madh ndawa matin iweya chuth to kwadok e orako chapni ber kapo ng'ato chapni jomodak e town jomodak Nairobi ka kata mana Kisumu jok mok ti ahinya jok mok dhi e puodho ber kapo ni enroll kata mana e gym moro kapo ne gym moro tidhi kata mana ng'wech kata itimo orako gokinyi kata godhiambo jomoko nitie matime kata mana e ot yudo ni ng'ato timo kata mana squats moro e ot jomoko chikore gin gi baragada gi iluongo nade cha skipping rope cha ino ka gichikore godo at least itimo gimoro manyalo konyi mamiyi ibedo gi ndhadhu. Erokamano ahinya. Awinjo ka producer na chwalo ote abro nyisi ote mochwalo no kata kamano ni ote maber mokalo nikech weche mag exercise go eno wuon tindo timogi odhi go abal kendo go abal seche 4 kata biche odiechieng mapa ni mano ber mokalo tapa no yua ibe seche modhi go abal ntiere moko ma yuayo tek daktari kata kamano ka watieko tuwa ka wantiere kod picha maber mokalo manyisowa kaka wanyalo geng'o tuochegi waneno ka picha no inene screen ni kanyo ni lu gima daktari onyisi follow medical advice ka daktari owacho ni tim mato mane monego beni timo stay physically active chapni kapo nono ni en kama inyalo wuotho to wuothi kinyalo ringo to ringi kinyalo chikori tol to chikri tol kar breastfeeding no mago mag joma mine mabende pod ntiere kod nyithindo ma pod yom to kiki tigi ndawa kiki ti kod gigo manyalo rocho pachi kata nyalo rocho ngimani air pollution okang'eyo kaka wanyalo timo mano kiki cham chiemo manyabro keti thuolo mamalo mar gamo tuochegi wach mogik miweyo wagodo daktari achiel ma wiwa wil godo en gimiluongo ni vaccination joma mine ma onego bed ni yudo chanjo nyiri matindo ma donje adole ber kemi imiyo gi chanjo mar kansa mar cervix koro kidhi hospital sani serikal golo mano nono koro ber kapo ni gi nyathi matin ma niga higni 11 nyaka higni 14 itere hospital mondo tim nade mondo chomie chanjo to kokamano to dak maber en ngima maber en ngima maber pono ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Jerry inyalo yudi kanye kachiel kod namba ni mar simu mbui ayudora Dr. Jerry Okelo mano TikTok to Facebook ayudora kaka Jerry Okelo to sani wan gi website marwa ma wasechako weche mag dhi e ute malungo ni home care masani wayudo kidhi manyo watimanyo medicalhomecare.com.co.ke home care hapa ni mano bende wabro loso twak wabro wuogi producer wa walosa ne twak ni seche mama timore en yo mane ma oganda yudo go thieth kotene kod weche mag home care mondo mi samoro idwaro services aina gito kenyal yudo koro ber ka ing'eyo mondo moyud kaka wanyalo konyore nikech ngima en mwandu ne daktari wa Dr. Jerry erokamano makende wa mor kendo waduoko ni erokamano ne jogo picha mawa wantiere kod gi studio ka erokamano mathoth ne director na Lindsay erokamano mang'eny ne producer na erokamano nyapa pecho Okoth Nyameja maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni ageno ni okene namba kato watem wanyalo geng'o watem ka wanyalo dak maber watem watim marwa wawene Nyasaye otim mare ani luonga ni Ruth Otieno oriti masane. Hang. Ne daktari marwa erokamano nya daktari kuom kawo thuolo mondo mi ibi wago mbaka kendo ipuonyo oganda wako tende kod tuoche mopogore opogore ma ok gama mabende wayudo ni thothne kere wanyalo geng'ogi kaka weche mag chiemo makare kod gik makamago ne jogo picha mawa wantiere kod gi studio ka erokamano mathoth miyo chenro ni obedo kare aduoko nu erokamano makende ne director na Lindsay erokamano ahinya to ne producer na Papecho Okoth Nyameja inbedo aduoko ni erokamano kuom chano chenro ma ikete kare mondo mi ochopa kaka owinjore to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kiko beda mpaka ni Dr. Jerry biro to wuoyo to kiwinje watema mondo mi weche mo wacho gi wakete tema ani luonga ni Ruth Otieno oriti masane.